Iseneno kawacha kata ka ang'o ma party winjo bed ni bedo godo nikech wadachiwo ranyisi gi kaunti ma Homa Bay bang' ka nyocha ne Gladys Wanga ose pod ne lemo mamalo mar bedo jakom mar duond burani okawo kar Mbadi to nyo oganda mathoth ahinya owuok mineno ka josiasa manitiere kombe mag siasa chiegni ji auchiel owacho ni wan be wadwaro komni. Jomoko bende koro paro osebedo ka nyuolore ka ok mana Homa Bay kende kata mana e gwenge mamoko. E kinde mokalo chien bende ne ji nitiere kod ng'ur samoro in bende isewinjo samoro Philip kaachiel kod Mila bende osewinjo ma nikech un jokanyo ni sama koro ipogo gimiluongo ni certificate mar party tiyudo ka samoro jomoko paro ni jomomi telo ka gin ei siasa gin gi dwaro mar bedo jotelo e siasa to iwacho ni inyalo dewgi kata ginyalo loso yore gi moko yore ma aling'ling'. In isebedo jakom koro inyalo nyisowa kaka jakom be nitiere gik mosebiro iri ni jakom in koro kaka ng'ama tudnwa tugnwa gi gini tugnwa gi gini. Erokamano George Bati. Yes. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' mawinja kamoro amora ma gintie, aparo ni an gi ng'eyo kata lony malach e wach chama mar ODM kendo agombo wacho ni kaka koro waa e kaunti mar Homa Bay, nyocha ne wan gi jakom marwa Governor Gladys Wanga mocha jakom County Coordination Committee kendo ne en gi joma ne otiyogo ofis kanyo. County Coordinating Committee nyocha oting'o ofis mar dhano 20 kendo anyalo bedo mamor kawacho ni jalupne nyocha en Dr. Hamilton Orata kendo jagoro mar chama mar ODM e piny Homa Bay nyocha ne en Sir Charles Ong'ondo Were. To gima duong' kuom chama manyalo wacho nitie migepni adek madongo ma nyaka wang'e ni nitiere mainstream ma nyocha otelne Governor Gladys Wanga kod youth wing ma be notelne gi mane Kevin Ouma Wawau manodhi e chama mar UDA kendo nyocha okawe gi kijana machielo kaka youth leader manyo ae e constituency ma Homa Bay Town. Kato wan gi women wing iluongo ni Women League. Kanyo bende nyocha otelne gi mama machielo manyocha ae e piny Karachuonyo constituency. Koro daher nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni bedo jakom chama kata mar county kata national level ok en oteku manyalo miyo ng'ato dhi e ngas machielo mar telo ka jopiny ok oyiere e lemo modwarono. Kuom ranyisi anyalo wacho ni just concluded general election manyocha otim e Homa Bay County, ne wan gi jogombo mang'eny mane dwaro bedo governor. Achiel kuomgi to mention kaka owadwa Honorable John Mbadi Ng'ongo manyocha ne en jakom party mar ODM ma national. Ne en gi gombo mondo obed governor e piny Homa Bay. To mano ne ok omiye thuolo mar yudo otiko mar ODM. Koro mano an gi geno ni kata koyieri e lemo moro amora kata kibedo jakom constituency kata kibedo jakom county mano ok oromi bedo governor. Nitiere mano mana yiero mar kom mar party no. To ka koro en yiero mar constituent kata mar mbunge to jo party kata jopiny nyalo paro otherwise kendo ginyalo go kata kura ne ng'at machielo to giweyo jakom party. Alright. Erokamano nya.